sani koro wang'eyo ni gino maduonga makelo kata achiedh nade pacho kae en kotudore kod rawere gi mag Gen Z. Ang'eyo ni in kaachiel kod an wan bende kinde mokalo chien wanyalo wacho ni hikwa ne ni piny, wanyalo wacho ni wan bende ni wan Gen Z e kinde mokalo chien. Kata kamano gik matimore sani ok wane katimore. Nyalo bedo ni ang'o matimore, ang'o momiyo nyithindo masani makoro luongore ni Gen Z emo wuok oko gi force moro makoro akena wach notamo kata jatend piny. Mane momiyo jatend piny koro dok kuom jonyuol. Ochalo ka gima koro seyo jonyuol. Nyithindo masani gi maluongore ni Gen Z gi gin to winjo bed ni irieyo gi e yo machalo nade. Nyalo bedo ni iwacho kanyo ni nitiere age moro ma ka nyathi pod tin kapok ochopo higni 7 matin ni kapok ochopo e skul to janyuola ema nitiere kode. E kinde ma koro dhi e skul kacha koro ok en janyuol kende to japuonj bende nitiere kod ting' mar rieyo nyathini. Kata kamano Gen Z gi ang'o matimore ne Gen Z gi, ang'o momiyo giwuok gi force machalo kama waneno sani ni. Ing'eni Joyce sani wantie kod lony kendo en lony mararieya kendo en sani onge giminyalo pando ne ng'ato kata mna nyathi matin bora noseng'eyo kaka itiyo gi gik mag ong'we yamo gi eki to oneno kendo bende ong'eyo kaka chik wacho kendo ong'eyo gimonego bed ni timo. To onge gima tek ne nyithindo marowere ka jogo motelo negi kendo jogo ma onego bed ni miyo gi ranyisi mar kaka ibet kod ngima ni ma jogo eko bende jok marocho ratiro to gine ma giketho chik to gine ma gitimo gik moko ma ok owinjore onego bed ni timo. So mane kaka wan ing'eni chon mondo ni iyud ni ng'at ma jatelo kata ng'at ma otelo ne kanisa kata otelo ne piny kata otelo ne ni chunga to wacha gima ok adieri. Ing'eni ok ne yot. Ok ne yot bende mondo min nyathi owuond nyathi. Bende ok ne yot mondo ng'atno monyuol obed ni nyalo timo gik moko mong'eyo ni magi gin gik makelo wich kuot. To e sani mago e gik ma Gen Z neno. To ae ka kiseketo Gen Z e group to mokwongo onge gima giluoro. Mar ariyo gin jok manyalo kawo gima waluongo ni risk. Onge gima giluoro. Onge gima giluoro. Nango. Onge gima giluoro nikech ginie piny ma gik mane waluoro koro osebedo ka gik ma kawaida. Polis mane kwaneno twa ringo ma inyalo gori piny nikech nena crown mar polis. Nek sani ema koro gin ginyalo rakrego. Joyce, president Manuel Luorumo niluoko tiendi miwir mo michung' kata mana 6 hours kirito mondo president okadhi. Mano e gima koro sani ok gin go kod luoro mang'eny to ginyalo bende penjo weche. Joyce, pare ni jotelowa kaka wan ne kane ineno kata mana mujumbe kineno jatend kanisa to iluoro gi kabisa nikech nonego bed ni ginie jorit chik, ginie jo ket ranyisi maber mar telo, mar dak, mar ngima gi mar kata mana loso pesa. Kani dhi e skul japuonj ne en ng'ama lich to sani sorry ineno ka japuonj ema bende oduogo morocho ratich nyathi. Seche moko japuonj no emodhi omer. Kwa biro e alwasi ma nyithindo dakie, awacho kendo ni ng'ama duong' onego bed ni nyiso ber mar dak ema uso yedhe ma mero ji kata moko nego tigo. Koro nyithindo odhi obedo ma koro gi piny otarogi. Ka piny osetarogi, ng'eni ka sama piny otari to koro iwinjo ga ni kak ka ng'achacha. Ka sama piny otari tibedo ng'at ma koro onge gimobadho. To gimoko badho ni ema koro miyo nyithindo gibedo kod wang' matar. Kendo gibedo kod chir kod jingo nikech ikwerogi to ikwerogi nadi to in iwuon to ionge kod ranyisi minyisogi. To bende nitiere kaka inyalo